Jalup Gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga onyiso joma Nyasaye ogwedho lwetgi e kaunti no mondo mi oyie oduok lwetgi ka gisiro skunde mane gisome kaka yor konyo e timo malo rang'iny mar somo e kaunti no. Magwanga wacho ni skunde mathoth chal margi ok beyo kendo nitiere kod rem mag klese ma jopuonjre nyalo tiyo godo e yore mag somo ma ka ok osirgi to chenro mag somo ok nyal dhi makare. Magwanga mane loso e kinde nyasi mar choko omenda e skund sekondar ma Godber e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul, skul ma bende ne osomo e okoni yo makende mar konyo skunde anyato mago manie kor gwenge en kokalo kuom makruok e kind jotelo kod jopiny ma Nyasaye ogwedho. Bende no tiyo gi thuolo no mar jiwo jonyuol e kaunti ma Homa Bay mondo mi orit nyithindgi e kinde rusa. Otiyo for the input magiseketo. To na feel ni sama wantiere ni wane rusa to ni nikech the other two principles banose bedo before ne nitiere challenge moko manotimore matindo tindo kae to wayudo ka gik moko nitiere ma ok obedo maber. Omiyo to wang'eyo ni sarusa sani serikal bende nyaka wakony mondo wago arambe moko matin mondo warefurbish godo the school. Wang'eyo ni wasebedo gi friends mag the school, alumni mag the school, the community mosebedo ka support the school. Ne wachoko gi kanyakla mondo wane ni mondo wanyalo konyo school now.